Winjo bed ni timo mar mondo mi rowere odoka ne piny liet ma gintiere godo. Giketo sirikal tesre ahinya ng'anyo bende jomoko pod oramo ni wabo bedo kwa ng'anyo nyaka giko nyaka winjwa otim ang'o. Rowere dwaro no winjgi e yo machalo nade mondo giduok piny ng'anyo. Okay, erokamano Joyce. An gima nyalo wacho ni ok yude tebro yudo white collar jobs nikech white collar jobs go te ok nitie. Nikech onego bed ni kaber to most of youths wa venture into business or venture into agriculture manyalo konyo. Wanyalo venture into aquaculture be, being that nitiere lakes on the other, nitiere lakes, nitiere rivers, koro ng'ato nyalo venture to aquaculture in this way. Onyalo kata keto cages maloso rech, to with the support from government ne gikelo hustler fund. Kuma hustler fund ni odhi an bakia though nok wachulo pesa no nikech kuma nwadwa gole pesa no mwachulo no ne onge. Ka osemiwa pesa wan be okwayo pesa no ne tin 500 ok nya chako ohala, to period be momiwa mondo wachul go hustler fund neno en period moro matin. Koro ka government waamua ni dwa konyo youth, dwa konyo Gen Zs mondo wawere gi weche mag protest, wawere gi weche mag maandamano, gikaw pesa moro gisign nwa wambe giketwa e budget no, gisign nwa pesa moro maber maka gimiyo youth, to youth nyalo venture to a business nikech ok ji te bro bede white collar job. Ok ji te manosomo education, to ok ji te manosomo nursing. Nitie jok manosomo vitu kaka plumbing, nitie jok manotimo agriculture, nitie jok moko motimo hizi vitu za driving. Koro youths go eko wasomo, ji mang'eny osomo. Yudo ka jok ma protest gi onigi certificates, tok tenigi certificates mag teaching, nursing, doctorate o nini ama bedo law. Koro sirkal ka nyalo pogo ne jo TVETs be make gi, jomo venture into this, jomo somo gik matino tino mag lwedo gi. Inyalo yudo ni gik moko ma Chinese timo mag loso gari, kata wan wa Kenya wanyalo loso, gichiwa maringe Kenya ka. Gik moko mag ni kofi wuok kure ka wuok kure, kata wan wanyalo puro kofi go mwalok ngimawa. Koro sirkal onego bed ni wan be giketwa kanyachiel, giketwa e budget gi mana manyalo konyowa, ok miyowa siling 600 to within 1 week idwaro 600 no. Mane kwayo ni.